chopo dwaro margi. Jopuonje mane obago ng'anyo e gwenge mopogore opogore kinde ni masikunde oyaw ayanga okoni gibiro mana donjo biro chako donjo e sikunde ka duol mandiko jopuonj e tich. TSC ochopo dwachgi ka okoting'o ndikogi e tich e yo maongirore kod chulogi omenda mamoko mane gisetiyo ne kaka ne doho ochiko gi seyo TSC kuom dhi ataro mar chik mane ogole gi doho. Okang' mar jopuonjgi rem chopo e sikunde e kinde ma sikunde yaw e tama mar ariyo nyalo rocho somb jopuonjre mag junior secondary e pacho ka magitimore e kinde ma paro mopogore opogore osebedo mawuok kaluwore kod kaka itayo chenro mag somo mar CBC. Adwana watudre gi jafwambo marwa mantiere e boma ma Nairobi kae. Judith Omondi iki iwinja e yorno makare to nyisa ni to ng'anyo mano bagi odiochieng' ma kawuono ochopo kure to ywak mane ma jopuonjgi ne godo ka otenre kod ndiko margi. Erokamano Pondo, mana kaka iselere kiwinjo to kaka nitiere koko mapek kabisa mabende ikelo kod jopuonj mag junior secondary mabende ncha ma hao higni ariyo koro osebedo katiyo e skunde mag primary manie section mar junior secondary. Magi gin jopuonj mabende nondiki e yor kojolo kaluwore go rak mana gigoe kogono ne en rak mar higa achiel kata kamano nyaka ne higa ni chakre gisebedo ka gin kod midhiro maka kod kacha ka bende gisundo piny owacho mondo mi oruch oko rak ma gisebedo ka gitiyo godo magikoni ni e tok chik mondo mi giong rak machielo ma e yor achiel ndiko gi e yo mongirore kaka jotij sirikal mabende oyang gi duol mandiko jopuonj mapacho kae TSC. Okinyi ma kawuono waromo kod jopuonjgi eki Opondo e tisenda nyamburko ma Green Park kuma bende gisewuotho achiel kachiel magi gikae e apise mag duol mandiko jopuonj TSC. Gisebedo ka gisundo jogo marito rangach mar TSC kae mondo mi oluongne gi jata tije maduong' mar duol mandiko jopuonj TSC kae Nancy Macharia mabende nyaka sani pok omolie ka. Batha kae kapok adhi mabor Opondo an kod jopuonj mabende mana gin jopuonj mabende otelo kata mana nyalo bedo ni wadayo dhoggi e lo jopuonj mabende osechopo ka kendo bago ng'anyo mar sundo piny owacho mondo olu chike mag doho kaluwore gi ng'eto mane otim makoro hawo dwe achiel mano ne dwe mokalo e kore doho kaluwore gi doho ne oyango ni ongirimiti magisebedo ka gitiyo godo higa ni ok oyangi kaluwore ni ongirimiti mane gigoe kogno ne orumo higa mokalo. Koro nyaka sani jopuonje gidwaro weche ariyo. Mokwongo en ni mondo duol mandiko jopuonj TSC omigi obok mayango gi ka jopuonj ma ondike yo maongirore pacho ka. Mar ariyo en ni mondo chulgi fwai magisebedo ka gitiyo kuom higani duto kuom bedo ni gitiyo kod oboke ma ok oyang kod piny owacho ka kata bende mano madoho ok oyango. Kora achiel kachiel akelo ni mana kae achiel kuom jopuonje gi ang'no fulre kae to konwa ni to doche ma kawuono gin kae en achiel kuom japuonj ma bende puonjo e skunde mantiere e gwenge ma oro kwako kata bende arita ok berie kachang no yangro kachiel kachiel ni to en kaka japuonj mar JSS ang'o miyo en ka to midhiero mage kala achiel kachiel ang' ni chak no gi nyingi. Erokamano kuom yudo dwaro gima wadhi e challenges. An iluonga ni Steven Oruko, apuonjo Tana River. Koro yudo ka Tana River challenges ng'eny. Arita ok ber Tana River. Gimoro amora inyiewo kere gi pi mar tedo onge pi maler kacha. Koro choro nyaka wuga oko minyiew pi kube achiel en 50. To kidwaro goyo kwan pi minyalo tedo go kanyo the whole of term wayudo ka en expensive. Nyaka inyiew pi ma imodho kanyo inyalo tiyo kata wache ni 300 wacha budget mar 500 e wik achiel mano pi modho okidonje pi tedo. Haya challenge ngine yudo ka kuma wadake nyaka school gin kuonde maboyo. Inyalo tiyo gi 300 kidho pikipiki dhi kendo duogo koro mano 600. Koro kwago budget gi 17,000 ni ok rom. We are really depressed. Wachandore. Ichaki yudo kaka school mantiere Tana River jopuonje ok ohero dhi kono mang'eny nikech en zala hardship area. Koro yudo ka skunde gi jopuonje gin achiel. Kaka school mantiere pod an japuonj achiel kende. Japuonj achiel adapuonjo grade 7 apuonjo grade 8. Koro yudo ka gik mapuonjo gi they are not sometimes not accurate nikech in puonja ok itimo kata preparedness ok iko gimidhi puonjo. Ichiew labda iko mana lesson mokwongo gi mar ariyo modong idhi yudo ka in ipuonja makana samoro gik mipuonjo gi samoro idhi yudo ni samoro itimo makosa mbele. An kaka an ni pok na romo gi ayari nyaka ne nyuola aja Kristo man CRE mana timo ma we gi form 2 nokatimo CRE nyaka form 4. Koro yudo ko adhi kucho
nitiere nyaka subjects mag IRE mag jo Waislamu gi iko nini puonji ida chako puonjango koro ng'eni ma yudo ka lack of seriousness CBC ne benitie to gima wan wadwaro adier ka nwasetero wache court ma court ong'ado ni TSC internship is TSC onego bed nondiko jopuonje mosebedo train man gi TSC number kaka wan internship nwaweyo maniluongo ni TP nwatimo ka wajo tadia man watiyo kore gi wach TP mwadhi mwatimo penj mwabedo assessed as qualified teacher by our VCs koro wach moro mitwa chaki mi Alpha Pagabiro ni wan kaka jo asol area mawinjo matek hardship area en area mar ng'amondi kaka intern kata ng'ata mondi kaka eyo mongirore kaka koro ng'at mondi ka yo mongirore cha imiyo hardship to aja intern ok mi hardship kwani an moka feel hardship no ok wadog school makana sama wuoyo kodini jopuonje ariyo kende mayudo no report ma usewinjo no report e the whole county ok wadhi school watamore ng'eny jopuonje be ya down counties ok waya kocha koro wan wadagi gi Alpha Pagabiro mana kaka iwinje ne opondo ayoyo kendo japuonj moro bende en achiel kuom jotelo kata mabede ochung' ne jopuonj gi ng'anyo ma odiochieng' ma kawuono ang'no konwa ni en ng'a to konwa ni to kaluwore gi ng'eto mar doho ang'o gini mana doho wacho to gin kaka gin kae yo mane ma gitiyo godo mobilizing jopuonje te pacho ka mangima mondo mi gine ni ng'anyo gi odhi makare achiel kachiel ang' gichak gi nyingi okay gi nyinga iluonga ni Kabara Clyde an kendo en machung' ne ane chair mar jo JS Nairobi ka chako mokwongo en ni court maduong' jood bura madongo noseng'ado jood bura nong'ado kacha last month ni kes ma wan godo kotenore gi tume mandikowa ma NTSC en ni gino nokotime yo makare mokwongo manyiso ni ok en halali mar ariyo en ni jotendwa ma jo TSC kano odhi kucho ne giwacho ni gin jok moko ndikowa ni winjruokwa kodgi ne en gimoro motime tok katin moko tenore ga ng'owa gi books mano gima ne giwacho koro wambe sani wan e streets ka kendo wanyisogi niya kendo ma to gima wadwa ni ochopnegi kotelo kochakore gi Nancy Macharia onge chieng' wabiro dok e class mana kopo ni ichulowa pesa maromre gi jo owetewa mamoko ma bende mapuonjo JS midendo gi dho ngere ni P&P onge kaka inyalo wacho niya a qualified teacher nitie kaka segregate go ma en ng'ato puonjo ichule pesa mang'eny to jomoko tichulo pesa matin to tich motimo to en achiel koro wawacho maler kendo wanyiso kata jopuonje mamoko mwang'eni samoro maybe no dhi e skunde ni wabiro negi kendo wabiro golou wang' ni ok wasa TSC nyaka ndikwa e yo mowinjore kaka sirikal gi court nowacho mano gima wan go mana katieko kadiko kuodi opondo adaro yoyo kendo japuonj mogik kae mondo mita penje ni jatend piny Kenya ka giko higa ma okalo ne owacho ni jopuonj mag JSS gi owinjo beni kaluwore gi chike manyien mana giketo kaka piny owacho owinjo beni tiyo kuom higni 2 e yor kojolo koka piny owacho onego beni ndiko gi e yo maongirore mana kichako gi nyingi abiro penje ni to kaluwore gi weche mane jatend piny owacho William Ruto giko higa ma okalo ni owinjo beni utiyo e yor kojolo kuom higni 2 bende udhi luwo makoso uneno nade adwa wacho maber kabisa ni higni 2 manyocha jatend piny owacho ni koro wadhi higni 2 en tok chik wan barua kane wayudo mokwongo ne wayudo barua mawacho maber ni watiyo higa achiel bas wayudo barua miluongo ni permanent and pensionable kane higa achiel orumo jatend piny koro nodhi mochako loko kendo ni higa 2 koro wakia ni gini ni timana tich loke koro wan sani ne watero duol mandiko jopuonje court TSC manyocho wacho ni wach mar jatend pinyno en gima nie tok chik koro wan wawacho maber kabisa ni waluwore gi barua mokwongo manomiwa mane wacho ni ndiko wa en higa achiel e yor kojolo basto tok mano wayudo barua miluongo ni permanent and pensionable mano to e gimomiyo wan ka wadagi ni ok wadhi higa 2 wan kawuono wada bedo ka nyaka ang' odhiambo kiny wachako waduogo ka nyaka chop chieng' ma sirikal biro miyowa akiwa miluongo ni permanent and pensionable koro gima ne jatend piny owachono wan mano gima wakwedo an iseneno ka Chea osewuoyo ka an secretary general ma Nairobi ka wacho gima Chea osewacho ka ni ok wabidhi e class nyaka chop chieng' machielo ma TSC to gi jatend pinyno biro miyowa barupe miluongo ni permanent and pensionable nikech nitie jok moko ma bende osemi barupe go to wan to pok omiwa to gino giluwo yor kojoloni gino migi amiya
inyalo yudo anyalo koni for example ngato graduate higa 2023 en ondike to kar kae wan gi jopuonje mano graduate 2015 16 17 pok ondiki nango mano momiyo wabiro mondo wakwed okang ma sirikal kao mar nyayo gimiluongo ni corruption kabisa omiyo wachung ka motegno wan kaka yawuto nagi to bende kaka jopuonje mapuonjo Nairobi ka wan bende mawamake koro wasewacho ni ok wadoge sikul nyaka sirikal mineno ni wadwa dhiro sianda ne nyako gine wa mana kaka iwinjo no Opondo mago mana gin moko kuom jopuonje mag JSS ma bende nobago ng'anyo oko mar duol mandiko jopuonje TSC e pacho kae ma bende gisundo godo piny owacho mondo miyo orit kata olu chike doho mane ong'ad dwe ma okalo ka bende pod gidhiro piny owacho mondo mi omigi fuai kata mana fine e wi dweche 4 ma gisebedo ka gitiyo higani e ongirimiti ma pok giyango kaluwore ne gin giwacho ni ging'eyo mano ongirimiti mana gigoyo sei e higa ma okalo mano winjo bende chwalo gi kuom higa achiel kachiel nyaka hiri e studio mondo mi duok idhi nyime kod migago Opondo mana koponi in gi penjo machielo. Erokamano Judith Omondi ka entiere chuny boma ma Nairobi.